Kwe kar chung' od bura ma Butula e kaunti ma Busia okwedo kendo kumo thum miketo e kinde liete midendo ni disco matanga kod uso mag kong'o e kinde mag rusa ka giwacho ni mano jiwo arita monjawore e alworano. Telo no geto mar kedo kod njore ahinya to mago mitimo kod rowere matindo ka gweng' ma Sikoma en achiel kuom gwenge ma njore mitimo kod rowere matindo oyangi ni ni malo mokalo. E temo manyo kwe, jodag eko nochokore kanyakla e gweng' ma Mukuyu kaachiel kod ruoth ma kanyo kod jolupne. Saa hii ikifika hata jioni, kama bado uko jikoni unapika, hata kama ni saa 2 unapika tu ukiwa na wasiwasi, ukisema leo nitafamiwa kwa hii boma, niuliwe ama nipigwe ama ninyang'anywe, hata kama mali yangu niko nayo. Tunataka tutoke sokoni pengine masaa 1 hivi, lakini unakuwa muoga wa kutembea masaa kama hizo. Mambuzi yetu inaibwa, changana wasichana wanakuja wengi wa bwana, tunaenda kugawana huko, ndio inaleta shida mingi. Tumewacha watoto wetu wanafanya vitu ambavyo haviendi, na tunangoja kuanza kulalamika. Sisi wenyewe tuwe wazi, tutambue wahalifu miongoni mwetu ili usalama upate nafasi. Tumeamua kuna disco matanga wakati huu wa msimu wa Christmas. Yeyote ambaye ataweka disco katika boma lake, huyo mtu anatakana shikwe na kushtakiwa. Tutakuwa na baraza kila wakati. Mzee wa vijiji wanatakana wafanya baraza 2 kwa mwezi, assistant chief baraza 2 kwa mwezi, chief pia baraza 2 kwa mwezi.